Wadhi e gwenge mag Homa Bay, mine ma johala e ward ma Kanyadoto e kar chono bura Mandhiwa e kaunti ma Homa Bay ochako riwruog saga margi mar konyo jiwo mine matimo ohala matindo kod geng'o jogo mosebedo ka chiwo negi hola ma juogo nyinyo mathoth. Ali Abich nigi ler. Thoth mine matimo ohala matindo gwenge mopogore osebedo ka ywak ewi pek magikale kuom jogo ma hologi pesa matimo ohala magiwacho ni gonegi matek kaka idwoko pesa magihologo, kendo osemiyo moko kuomgi opodho ma oweyo ohala, ka moko bende bedo kod pek e mieregi kaka tieko pek ma mine matimo ohala matindo osebedo ka kale e lwet jogo mosebedo ka hologi pesa matimo ohala. Kweth Wakeni ma gin johala mawuok e ward ma Kanyadoto e kar chono bura Mandhiwa koro ochako riwruok mar saga margi ma ong'ere ni Kanyadoto Blessed Women Sacco mar reso johala matindo e kor gwenge ma kono. Roslyn Achieng' Odero en jakom sagano. Sacco mar Kanyadoto ni ne wachake ka notelnwa gi Mheshimiwa Martin Peters Owino kaka mbunge marwa. Nowacho ni oneno ka mine chandore kendo mine ng'enyne mine ringo we miere kaluwore gi Shylock to gi loans matindo tindo mamiyo mine ok nyal konyore bo ginyal bedo ka gin stable. Wan gi mine ka majaso form kendo kawo pesgi mondo gidhi go ohala gibed mine motegno giwere gi weche mag Shylock. Mine wagi osebedo gi shida kendo chife wagi onge kwe nikech chife wagi sasa mamiyo oseringo mowe dalane nikech okawo loan mar Shylock, samoro okawo loan moko kochopo dwe mar 12 mine ringo kendo we miere. Mae momiyo chife wagi chuno ni nyaka koro bed ni jodong gweng oro ng'iyo kaka nyithindo bed mwasebedo gi tich matek e kor gweng. Kane giloso Chief Company Center Manguku e kinde mana gichako chenro mar chiwo omenda mag hola ne mine go eko, bende ne gilero pek mathoth gi osebedo ka kale e lwet jogo ma hologi pesa matimo ohala ka gikoni saga ma koro gichakono biro konyo ting'o malo chenro mag ohala ma gisebedo ka gitimo e alwora ma kono. Wan kaka wamama ma Kanyadoto wasebedo ka wawinjo matek kokalo kuom loans mobiro ma mine kaw mobiro e gwenge, miyo kaw, kose kaw to onge kod kwe, idwa lawe seche tek idwaro loan mondo oduoki, ikawe to kiny idwa ni duoke, ikawe tidwa ni duoke bang' juma achiel to samoro ne pok iikori. Koro waneno kamano kelonwa pek kaka mine ma Kanyadoto. Odhi golo we chandruok mar ringo sate, odhi golo we chandruok mar manyo pesa juma ka juma kidwa chulo nikech moyawnwa ni to wadhi chulo dwe ka dwe. Bende gijiwo mine manie sekta mar ohala gwenge mopogore mondo bed ka donjo e riwruoge mag saga ma ginyalo dongore gi ohala ma gitimo kar keto mana pachgi kuom jogo mosebedo ka hologi pesa matimo ohala to gibedo kod pek mar duoko pesa ma kamago. Nikech nyocha waholo table banking, to table banking mane waholo ne ketowa ne waringo ka koro pesa osetama kuma koro adhiye onge kata kaka koro achak onge kata kaka koro atim. Ikonyowa nikech ka wasekawe ma wadhi kode ohelni manye watimo, an nyago nyanya galot omena moro ni batha. Koro kanya timo gigi to nyo yuto na nyo ni piny sana. Ok nya yudi to ka Peters Owino timonwa ma koro wating'ore wadhi malo to miyo wanyalo yudo gimoro kendo koro wamor kata na nyithindwa moro e ot nyaka nyikwewa. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.